Jagoro mongirore Migago mar arita Dr. Raymond Omolo oyore nyasi mar Tiego kembe mag ji giwegi machiwo arita. Jokanyo bende yudo puonjo e chenro mag ndikruok. Wadhi ane achiel kachiel nyaka alap ma Jomo Kenyatta International Stadium, kama jagorono bende ochiwo bok mag puodho kembe mag chiwo arita ma osechopo kanyo ero mosechopo e rang'iny madwarore mondo gitim yore mag arita kaka owinjore. What we expect after we've undergone all this training is that we will not only be addressing the local demands, but we'll also be able to address the international demands and the market that exists. On behalf of the government, I want to appeal to local and international partners to join us so that we actively engage in this initiative and contribute towards its success. We invite willing investors to come on board through the establishment of modern training facilities which can help us truly fortify the foundation of our private security sector and bolster its capabilities. Jatend Migago mar Pinje Afrika ma Ugwe kod gwenge